Dak ma Kogony kod Korando kwedo wach mane ochwal gi riwruok mar Kisumu Welfare Association nigi pingo dongruok mag gero ute manego gi yueyo kalure kod oboke moro pacho kam. Robert Ogada achiel kuom jodongo ma Kogony kwedo wachno kowacho ni gimor gi dongruok mar gero ute manego gi yueyo kendo chwalo erokamano ne ogai mar ODM Raila Odinga kuom chiwo lowo e kabich ne sirikal. Omaro ni dak ma Kogony nochiwo ne sirikal lowo gi chuny makare kendo ne giyudo chudo kokwedo riwruok mar Kisumu Welfare Association e weche mane gilieko. Wan wayie gi mpango mantie mar gero udi manengo gi yot e lowo mokiewo gi molasses plant. Wapuoyo jatelo mar ODM Raila Odinga kuom golo lowo eka beach mondo otimie project ni mabiro miyo jowa tich to kod udi manengo gi yot. To joma dwaro ni mondo kik ger udi go onge sama gisebedo kod jodongo piny magiwuoyo godo gin pachgi giwegi. An awacho ni kanyo ne nitie odondi sao nomiya kama nagere ot mane nochula pesa mane nachamo pesa nero pesa ne matinde wiyo wil godo kaka noromo ne wagero udi ariyo gi jaoda en ogero mare an bende agero mare. Wach ma awinjo kawuono ni akiaye mar ni ok nochulwa anomiya pesa ne modara dhi adago kama chielo man lopa chiwo kuro kata joma ok nochulgo kilem tato mara chiwo ne Raila mondo watime dongruok e Kogony sub location.